Erokamano kendo okinyi ma kawuono ne Nyasaye maduong' mosetimo maber kendo mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka. Okinyi masani ka wachako wapuonjre kodi in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye osetimona maber, omiyo achak achopo e studio gokinyi sani. Kendo en okinyi maber ma Nyasaye timo mondo wachak wadonj kodi e ndiko, wasom kendo wapuonjre kendo walam kodi Nyasaye. Emomiyo agone Nyasaye erokamano nikech ang'e ni be iseikori e dier odi kanyo kendo adwa ni ikaw thuolo makende mondo ikaw kom ibed piny mondo ichik iti ne wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyini mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye bang'e walam kodi Nyasaye. O, wach Nyasaye, Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mano emomiyo ka ng'ato obedo piny kochiko ite matut sana mondo owinj wach Nyasaye, to nyaka oyud dwoko kuom gima nadi modwaro kuom Nyasaye. Nikech wach Nyasaye moting'o answer kata dwoko mar Nyasaye ne ngima dhano. Obed piny Kaw mumbi mondo ichik iti kuom wach madwa ni mondo apuonj gokinyi masani. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalanga e piny Siaya County. Okinyi ni Nyasaye omiya thuolo makende mondo wachak watudre kodi e wach Nyasaye. Emomiyo adwa ni ikaw muma wael kode muma mar Jeremia. Adwa ni wasom Jeremia 17 kochakre matindo 5. Jeremia 17 matindo 5 nyaka 8 e kama wadwa ni wasomie sani. O Jumapili mokalo ne wasomo muma mar Zaburi 125 to wach mane wapuonjore Jumapili no ema adwa ni mondo adhigo mbele kawuono kendo bang'e walam Nyasaye. Muma wacho kochako e Jeremia 17 matindo 5 niya, Jehova owacho kama, Okuong' ng'ato mogeno dhano, ma konyore gi teko mar dhano, kendo ma chunye oa kuom Jehova, nimar nochal gi yath man e piny tarare, kendo ka gik mabeyo biro, ok nonegi. To nodag kuonde man e thim ma pi onge, piny motimo kado lilo. ma ji ok dakie. 7 wacho nija, Ojahawi ng'atno mogeno Jehova, moketore kuom Jehova, nimar nobed ka yath mopidhi machiegni gi pi, mamiyo tiendene kar dir aora, to ok onoluor ka chieng' kech, ok anoluor ka chieng' kech, to obokene nobedi mang'ich, mi ok noparre ka piny otimo oro ma ok nyap mok noparre ka piny otimo oro ma nyalilanda, ok noywag ang'e. Agon Nyasaye erokamano. Kama tin no ema somo, chik iti mondo wawinjre. Wach madwa puonj kendo madhigo mbele en topic mar geno kuom Nyasaye kod gima geno kuom Nyasaye nyalo timo e ngima ng'ato. Achako gi chien kama somo muma mawacho ni okuong' ng'at mogeno kuom dhano makonyore gi teko mar dhano to baro owe Jehova. To muma wacho ni jal ma kamano nochal yien motwi kama tarare kama otwo kendo nochal ng'ama odak e thim kama otimo kado, kama ji ok nyal dakie. Mano e kaka Jeremia wuoyo. To odhi mbele kowacho ni ojahawi ng'atno mogeno Jehova, moketore kuom Nyasaye, nikech nochal yien motwi bath aora, ma tiende kar kochomo pi. Kata oro biro, en obokene biro mana medo loth. kendo ok noluor oro ma nyalilanda. Mano e wach masomo sani. Jumapili mokalo nawuoyo kuom geno kuom Nyasaye mane wasomo e Zaburi 125 mawacho ni uh, ng'ama ogeno kuom Nyasaye nochal kod god Sayun kata ok noyiengni. Kawuono adhi mbele gi wachno mondo iwinj maber gima geno kuom Nyasaye nyalo timo ni ngimani. O achako kod jok mogeno kuom dhano kata gik ma piny nigo. Nitie ji mang'eny ma ngimagi mar dhano gigeno kuom gik mineno, gigeno kuom dhano gi rieko dhano. To wachni omiyo ji mang'eny odak e chandruoge mang'eny ahinya nikech geno kuom dhano ok nyal konyo ng'ato. O ji mang'eny o wuotho ka gichandore, moko bende piny wuondo, moko bende gik ma gidonje gin gik mok nyal konyogi. Wan gi ng'at mogeno kuom ajuoga mar piny kata kuom dhano mawuondore ni kod konyruok madimi ng'ato. To gima ng'eyo e chunya ma iye ni dhano rem kendo onge dhano manyalo konyi. Nyasaye mantie manochweyi mong'eyi ema nyalo konyi. Kendo gima Nyasaye owacho e ngima ng'ato gino timore kaka Nyasaye owache. Dhano to nyalo chiki gima ber kawuono, kiny kidok tiyudo koloko pache. Dhano nyalo paki kawuono, kiny kendo en emoyanyi. Dhano nyalo pamoni kawuono, kiny kendo en emopami. Koro dhano lokore, lakini nitie Nyasaye mok lokre, ma ka ng'ato ogeno kuome, to kata ng'ato nie chandruok kata pek obiro, to jalno biro muomo. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo ng'ato mane piny oweyo ma piny ok ne ka dhano bedo dhano kendo ma ji um ka ji penjo to en en adier koso aneno ang'o. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye kata oa e dala moro ma ji onge geno nikech wan gi miere moko modong' chien e gweng', modong' chien e anyuola, mocha ma onge gima ber manie igi. Gin miere moko ma kata ka liel onwang'o tiwinjo ka anyuola go mbaka ni wadwa nene nikech ging'eyo ni kanyo onge gima ber. Kata nyathi okalo dwa dhi skul tiyudo ka onge ng'ama dewo, iwacho ni mago ok onge gima dwa timie nikech en dala moro modong' chien kabisa. To nitie ng'ato manyalo walo Nyasaye dala bilano mogen kuom Nyasaye gi ngimane. To Muma wacho ni ng'ama ogeno kuom Nyasaye nochal yien motwi bath aora. Tiende niya, kata obed dala motwo ma gima ber onge iye, kata nonyuoli dala ma onge kwe, dala ma onge ber, kata ne inyuoli dala ma ji otho iye ma ji orumo, ma in seche moko idong' achiel kendi e dala kanyo, tiparo mondo igenie kuom Nyasaye miyaloni, mondo idonj kuom Yesu Kristo mondo obed jawar mar ngimani, mondo ikaw Yesu mondo idaggo. Kata nidong' achiel kende, to geno kuom Nyasaye nomiyi yarri. Muma wacho ni tiendene kar, tiende ni Nyasaye migeno kuome nomed yaro tong' mar pinyi. Nyasaye no nomed ting'i malo, nomed bedo jakori. Kendo Nyasaye no nochop kodi e gik mane otamo jok mane mbele ni chope. Nyasaye kiny nochopie kodi. Muma wacho ni geno kuom Nyasaye nyalo miyo ng'ato chal yien motwi bath aora. Tiende ni kata ka in e dala moro ma king'iyo to ng'ata ang'ata ma dupimgo kata wach onge. Nikech wan gi dala monyuolie ji, yawuoyi nitie, nyiri nitie. Lakini dhano oke, ng'ato ng'ato okeki en. Onge romo, onge wuoyo, onge pimo wach. Nikech jachien ma jakeji odonjo kanyo. Inya yudo ka nitie dala moro ma ji gin agina ji joot achiel, lakini jogi jachien okeyogi ma ng'ato ok rom gowadgi. Tiwinjo ng'ato achiel nyalo walo Nyasaye dala bilano. mondo ogen kuome gi ngimane, gi chunye, gi tekone. Ng'at mogeno kuom Nyasaye nyalo duoko geno e dala ma geno nolalie, ma geno chak bedie kendo, ma nyiera kod achaya gi wichkuot rum. Kata ka en dala ma nochamo gik, kata ka in ema nochayi. Mama, anyalo wuoyo gokinyi sani tibet e kom ibende inena. Lakini ngimani ma iye idak e ngima mar ywak. mar kuyo mar paro gi chiedh nade onge ber mineno wan gi jomoko kuyo chiro nomondo nigi gokinyi en kaka nonyuole ngimane te nyaka sama koro wuoye kode kobet e kom onenani onge higa mos kata ngimane mosenene kwe en dak mani chandruok tembe gi masiche onge mor monene ngimane chunye ol gi piny nikech gik matime ohinyo chunye omiyo oparo weche mang'eny iwinjo kata kosechopo kodi kanyo akelo nyasaye ma dhako nyalo geno kuome gokinyi ma kata piny oseweyi miwuotho kikwano lweti, nindo ok teri gotieno. Kata iketo chiemo e mesa, chiemo tami, winjo ka kuyo maki, chunyi lit kuom gik mikale. Ninyalo dong' mama miwinj ka koyo chami kata chieng' rieny. Wach machamo dendi ma kata chiemo ni ot to dendi ok nyal betie, nikech nitie gima omaki. Gima nyalo goli e gima odiyi piny mosandino en yie kuom Yesu Kristo kigeno kuom Nyasach Muma. Nyasach Isaka gi Jakobo, Nyasach Ibrahim Katera. Nyasaye no ng'ama ogeno kuome, wiye ok kuodi. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye ok nyier. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye jasigu ok lo. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye jochiende ok nyal loyo. Nikech Nyasachwa en Nyasaye maratego, Nyasaye mok nyal lo. Kata kapo ni mama ninyuol to nyuol mari onge gima okonyigo ywak ni ko mon weteni nyuol kech king'iyo kaka nyithindi chal gi nyithind mon weteni mane nyuolgo kuyo maki mi dong' kendi kipenjo nan naketho ang'o e piny ka kech tho maduonegi en nyuol mane nyuol nyithindo mi stress manindo ok teri gik matimre e dalani kuodo wiyi kata idak e piny kapango omer gik ma nyithindi timo e area midakie miyo seche moko wuoyo tami kind jowadu. Odong'o kodi chando ngimani. Iwinjo, nitie Nyasaye minyalo geno kuome sama jachien koro kethe odini. Ma Nyasaye manyalo choko nyithindigo machak duokgi gibed ji migeno. Onge gima tamo Nyasaye ka ng'ato omo chunye modonjo kuom Nyasaye matut. Ma emomiyo Nyasaye nooro Yesu Kristo ma wuode mondo olok piny oduog kuom Nyasaye. To ka ng'ato oduogo kuom Nyasaye, to Nyasaye bedo ne Nyasaye. Muma wacho ni okuong' ng'ama ogeno kuom dhano. Ineno, seche moko igeno kuom riekoni, gi sombi, gi pesani, gi mwanduni. Mano e gima ineno ka gima dikonyi. To adier modong' duk in gi pesa, mwandu nitie, gik moko nitie. To kuo otamore. Dak gi dhako tami gi mwandu ma in go. Pesa nitie adier kendo gari be iringo go maduong'. Kata kamano, jachien odagi ni ok inyal kendo dhako mudag go. Ikendo to mon weyi, ikendo to mon weyi. Mano gima ohingo sombi, graduation mane itimo, pichego kata ka ng'ato donjo kodonjo to neni ka ng'ama lich. Lakini gima timi kuodo wiyi, kech gima omaki oloyo somo. Mano koro dwaro Yesu ka Nyasaye kende. Wageno kuom somo, somo ok rach, somo ber kabisa. Kendo somo en gima ng'ato ng'ato nyaka tem matek mondo osom. Kata kamano, somo bila Nyasaye orem. Nyaka idwar Nyasaye mondo igen kuom Nyasach Muma. Donge ineno ka rieko mar skul to nitie. In gi shada moko mabeyo beyo kabisa barupe mag skul. Kata kamano, gima skunde okonyigo onge. Ichal ng'ama ok odhi e skul kata ka in e kind jowadu. Gima oduoki to that level en nikech Nyasaye onge e e ngimani. Pok idwaro Nyasaye mondo Nyasaye obed Nyasachi. Kawuono genie kuom Nyasaye ma mwa kuome ni ng'ama ogeno kuome nochal gi yien motwi bath aora kata oro tuch dalau matuoyo ji mamiyo ji tho ka tindo ji tho ka tindo to in igeno kuom Nyasaye in iboneno kimedo mana loth badi medo mana yawre tiendeni medo mana yarre nikech igeno kuom Nyasaye ma ono nyalo gi teko. Muma wacho ni ng'ama ogeno kuom Nyasaye nochal kod yien motwi bath aora. Ok noluor kata oro wuok manyalilanda. Mano ng'ama ogeno Nyasach Muma. Nyako matin iwinja. Seche moko isehangaika ma kama ichwe wiyi otamore. Idong' nyako minyiero ma piny wuoyo kuome ma piny gone siboyi. Seche go jachien nodhiri richo mane imako ich kitin. Ma sani in gi nyithindo ariyo to pod nyathi matin kaka itimri onge. Jomoni ni wuoyo kodi ni nikwamo in idong'. Gineni ka ng'ama ok nyal bedo kod geno. Kendo gineni ka ng'ama ofel mi bende iwuon isekwede ni in a failure. Ma seche moko isedonjo e timbe moko ma dhano ok onego otim. Kech koro ikia kaka itim. Seche moko kata kaka koro nyithindi konyre onge. Miyo seche moko itimo timbe mochido kabisa. Kech chunyi neno ka gima koro in ise lose hope ni koro in ifail. Ok ifail da. Ng'ama ofail en maiti motho miiko. Ng'ama pod ngima kaka e ngimani. Kidwaro Nyasaye pod onyalo mako lweti. Nyasaye pod nyalo chung' kodi. Nyasaye pod nyalo duokoni geno. Kendo Nyasaye pod nyalo timoni ng'wono. Wan gi jomoko ma sani e ngimane kata kobet e kind jowadgi to onenre na en useless. Gima kete ni en useless nikech seche moko onge gima ber e lwete. Iwinjo? Ok in useless. Jachien jamriambo. Jachien jamriambo, jachien nyalo wacho ni weche moko maricho mondo oketh ngimani. To Nyasaye ok wach weche ma jachien wacho. Kama ineno koro ifelno ma ji wuoyoni marachno, Nyasaye ong'eyi. Kendo nitie Nyasaye ma kigeno kuome gokinyi sama yalani mowacho e ngimani. Ni kochakre kawuono aweyo weche te adwa dok kuom Nyasaye. Adwa mako Nyasaye motegno kendo adwa donjo e warruok mondo owara mondo awuoth gi Nyasaye. Omera joma nyiri go chieng' noduog mosi ka gineno Nyasachi koa kodi malo ka ting'i malo ka piny neno. Nyasaye ma jakel geno ne joma ocha. Muma wacho ni kinde moro e piny Jeriko ne nitie dhako miluongo ni Mariam. Mariam ne dhako ma malaya mohodho ma piny nong'eyo kendo en jadhako ma ne chodo ji e piny Jeriko kanyo. Ang'e ni seche moko nopango ode kama chwo ne dhi time kode richo. To chieng' moro noka chodo okelo ne asara, chode jakel asara, richo jakel tho. Muma wacho ni richo mako ich sasa onyuolo tho. Richo nonyuolo ne Mariam tho e piny Jeriko ma piny otukne. Muma wacho ni yawuoyi nokwanyo kite nyaka mon gi nyiri gi kijende. Igo Mariam nyaka jodongo moti ni mondo onege kich ochodo. To ne chieng'no ha maber Yesu ne nitie e piny Jeriko chieng'no Yesu nolimo Jeriko. To an osembo Mariam kichomogo ir Yesu kama Yesu nitie. Muma wacho ni notere ka Yesu ong'iye to Yesu nokeche. Okinyi ma kawuono Yesu nyalo kechi. Ok ojalisa ni kale chandruok machal nade, Yesu nyalo kechi motimni ng'wono. Japuonj nyalo mako lweti, onyalo chung' kodi, onyalo rieni bade kaka norien Mariam e piny Jeriko ka joka jok mane chode olokre kode. Satan ng'ama rach, onyalo thuwi nyaka gi minu monyuoli. Ma mamani lokre kodi ma kata kiwuoyo kode to ok odwar winjo wachni. Jachien nyalo thuwi kata gi chiegi, ma dhako lokni paro mang'ise ni abiro negi kod pala. Satan ng'ama nyalo thuwi gi babani, ma babani riembi mang'iso ni ok odwa neni e dalane. Jachien ng'ama rach. Onyalo thuwi nyaka gi nyithindu monyuoligo ma kata kigo sim ni nyathiu to ok mak ke jachien othuwi kod jodalau. Tiwinjo nitie Nyasaye ma japar ng'ato sama ng'ato odong' e masira ma koro piny ochungo kode chungo ma koro ji nene ka takataka. Chieng'no dhano nokwano Mariam ka dhako monego neg. Kendo ne giwacho ni dhako ni ok wawe kawuono watieke nikech chik Musa owacho ni dhako monwang' kata terore inego kod kite. Omera ne gikwanyo kite mondo gigo Mariam kod kidi kendo lengogi ne en liend Mariam ne en kidi ema ni umego. Nigo kite nyaka kite ema lokre liel moyike. To chieng'no Yesu ne ni Jeriko. Kaka gokinyi sani Yesu ni e odi kanyo. Inende ka ni TV ka koro ibendi bet piny, weche tek kodi. Chunyi siemo ni sum seche moko isenyiewo ni e bwo kitanda. Iruwo mos idwa ni icham to pi wang'i chwer kiywak kuom lit mikale. Adieri modong' duk idong' ka koyo chami. Tiwinjo chieng'no Mariam nodong' kende. Nyaka mon mane gichodogo Jeriko noringo weye. Kendo ema nolokre mana Esau ne wach ni negeuru. Osemawa nyaka osiepewa mane chodowa. To chieng'no Yesu ne ni Jeriko ber mane nitie. Anto semb Mariam oter ir Yesu. To Muma wacho ni ka Yesu ong'iyo Mariam to okecho Mariam. Gimomiyo ibet piny okinyi sani kom kanyo. Yesu dwaro kechi kuom masira gi chandruok mikale. Omera Yesu nokonyo Mariam mowene. Ma jonek noringo moweye ma Mariam obedo dhako ma nyinge odong' e Muma nyaka sani. Onge gima nyalo tamo Nyasaye loko ngimani. Kata jachien kong'o emomaki sandi. Wan gi jomoko ma madho kong'o ok nikech raha, to madho kong'o nikech jachien otweye e kong'o. En owuon obo ok odwar mondo omer, to gino en gima okete kitanda konwang'o pesa to ka kong'o, konwang'o pesa to ka kong'o. Sama kong'o oserumo e wang'e to oywak ma pi wang'e chwer, koneno kaka kong'o sande. Adier modong' duk joma neni neni ka ng'at ma jakong'o mosechake nyinge moko michako ji kuom chandruok momako ng'ato. Mibed seche moko diseneno onge gima datim nikech nyaka nyithindwa monyuolago osenena ka ng'at ma ok nyal. Seche moko kata ka nwang'o tich kethora na kata nikech kong'o. Seche moko jodala onyiewni nyaka tich maber marwaki mondo ichak tiyo to kong'o luwi kanyo makethni tich matindi dong' kikwecho ng'at mok onego kwech. Wen luor kama intieno kawuono kaw Nyasaye. Geno kuom Nyasaye nyalo goli kama intieno machak law kodi joma oseyombi miyudi. Kata gisedhi mabor ma giweyi chien, Nyasaye komako lweti nyalo lawo kodi joma oseyombi. Kawuono yaw chunyi ni Yesu Kristo mondo ikaw warruok miyaloni mondo ine teko Nyasaye kuom gik ma Yesu timo. Kata ji oseweyi mi kama intie iwuotho kendi ka ng'ama kia ka ng'ama ji kia. Wan gi ng'ato ma kata osiepene ma en go chon koneno to gon gi kona. Kech ngima modakie sani ok ngima mane ong'eyego. Jachien nyalo lori ma kata ni in ng'at man lich ahinya, kata ng'at mane idewo, kata ng'at mane igoni sarut, kata ni iluongi mheshimiwa. Jachien nyalo lori ma iwinj kidong' idok ilo to ground. Ma kata kineno osiepeni mane un go, jok mane ong'eyi, omerigo kona, ok gidwar mondo gineni nikech kama intie ok chal kodi. Mano wach manyalo mi igomb deri. Ng'ato abiro chamo sum mondo atho nikech gima aneno wichkuot ni oroma. Tiwinjo nitie Nyasaye ma jaduok geno kama geno onge. Tie Nyasaye ma jamak lwet ng'ato kakalo e chandruok. Tie Nyasaye manyalo chungo ng'ama opodho piny gi siandane. Nyasaye no en ema okete e studio ka mondo awuo kodi ni we luor. Don't lose hope, nitie Nyasaye. Muma wacho ni ng'ama ogeno kuom Nyasaye nochal yien manie bath aora. Sani kikawe tibiro chako loth, badni manyotwo biro chako nyak. Ibiro ne ka medo yarori. Ibiro bedo oboke mari biro bedo mang'ich. Gik ma nyicheno ma Nyasaye dhi dwokoni. Dwar adwara Nyasaye miyalo ni gi chunyi ma iye. Aewe ywak ni koro wan gi jomoko ma kata ng'ama dichuo. Gima timi okete nolorre ot oywak kende ka nyathi. Litno okete oywak minya yudo ka ng'ato ywak e ot kolorre ot kende. Ng'e ni gima timi no kok inyal yawo chunyi ni Nyasaye gokinyi ma kawuono to gino dhi chopo kodi e tho. To en odhi chopo kodi e derruok kok kamano. To stress mineno kipidho kuomi ma koro dhi kod chunyi no dhi keloni tuoche mok bi chiedhore. Biro keloni ulcers gi pressure gi tuoche mang'eny. Nikech gima jachien dwaro e ngimani, Muma wacho ni Satan en janek. To yo monya negigo en kokelo weche ma sandi mineno matimre nigo. Nitie Nyasaye ma Muma wuoyo kuome iluongo ni Ruoth mar kwe, Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Kata gope modinoni, adieri ni gowi ma kaka iwuotho tami, kila kitu gowi, kila kitu gowi kuomi, miwinjo kigik iwol. Ne, ng'ama ogeno kuom Nyasaye nochal yien manie bath aora. Kigeno kuom Nyasaye, nitie yore ma Nyasaye ong'eyo monyalo yawoni moting'igo malo, kendo onyalo goloni gik mineno matimigo. Gima timore momiyo ji mang'eny nikod chandruok, dhano dagi yie kuom Nyasaye. Dhano oyie geno kuom weche dhano. Kendo ng'ato ma koro ni ma kinyise sijui ang'o ang'o, inya winjo wachne kabisa. Lakini yie kuom Yesu Kristo kaka jawar, to ji mang'eny ok dwar. Ji mang'eny oyie golo pes madongo gidhigo ka juoke mawuondogi. Miyudo ka ng'ato chulo pesa maduong' ka ajuoga nodwaro mondo ajuoga okonye. To ajuoga midhiga ire mondo okonyi nitie mokwamo moloyi. En ema kata king'iye, maisha nego kaka ochal, to ok ong'ama onego ibed kata e kom mane dier ode. Seche moko ing'ama lich, malich kabisa. Seche moko ing'ama kata pesa in go. Seche moko skul bende idhi. Tidonjo e ot mok chal kod odi, kama lich moyugno matimo mudho ni dhi konyi kanyo. Iwinjo, mago mriambo mag dhano. We geno kuom dhano. Mwacho ni ng'ama ogeno kuom dhano nochal yien motwi kama tarare. Iwinjo, kama intiere no emomiyo gik moko dhini marach. Kawuono duog kuom Nyasach Israel. Kaw Yesu Kristo kaka jawar. Japuonj nyalo kechi, nyalo timoni maber, kendo onge nengo ma Yesu dwaro kuomi. Onge chudo ma Yesu dwaro ni ichule eka okonyi. Gima Yesu dwaro kuomi en yie mar chunyi. Mondo iyie ni Yesu Kristo en Ruoth kendo Jawar mar ngimani. Ine kaka otiyoni. Kata obed ni tuo ema chandi momiyo tuo keti ichulo bil mag pes madongo ma seche moko mwandu rum e lweti iuso miuso nyaka ot mane idakie nikech tuo ma koro idong' kaka mimak onge Nyasaye pod nitie machiero joma otho bet mangima kama tuo gike kod ne pod Yesu nyalo changi kata okinyi sama ineno ka yale ka kata in e ward inindo e pien ikia kata ni idhi wuok e ward nang'o nikech bil bende obiro maduong' ngima be pok inwang'o maber iol iwinjo ni koro atim nang'o nitie Nyasaye manyalo yie kuome gokinyi sama yale ni onyalo changi kiyie nikech en gi teko ma en Nyasaye mane ochiero Lazaro momiyo Lazaro obet mangima onge gima tek manyalo tamo Nyasaye ni en e Nyasaye mane ochango jodhoho 10 mane oyudo ka dendgi otop to nopwodhogi te ma gibet mangima onge gima nyalo tamo Nyasaye ni kata obed jachiendno omaki mama mi kata kini kind mon weteni to iwinjo kichal kendi ok ichal gi jowadu wuoyo kindgi tami wan gi mon moko ma koro ne kata kaka koro mwaka dhi rumoni ne gichako mwaka gin kod geno maduong' e mwaka moko nyo donjo nyaka e chama mag mine wacho nadwa keno ka mondo ka mwaka orumo to abende ayudie kaka dadhi gero ot madadagie e dala omera nye chako chama gi kinda igolo pesa ikano gikone nus ka koro sani koro ochopo kama higa rume higa rumo kini bandhi mana gowi kanyo Mon weteni nikod pesa ma gidhi kawo gidhi loso gikgi in to ibandhi goyi ma kata wiyi ok ti. Jachien modagi ni gima ber ok nyal timore amoni. Kata ogik kodi kanyo, Nyasaye pod nitie. Man wuon mwandu ma wuon fedha gi dhahabu. Nyasaye ma wuon gik minenogo mok ne. Le mag thim gi magi mwandu Nyasaye. Kendo ineno rawo manie pino mano mwandu Nyasaye. Onge gima Nyasaye okoso. Gen agena kuom Nyasaye. Fedha gi dhahabu ondiki ni mage. Onyalo goloni fedha gi dhahabu kata e bwo lowo piny momiyi mogolnigo wichkuot. Muma wacho niya, ng'ama ogeno kuom Jehova nochal gi yien motwi bath aora. En ok noluor oro mowuok kata ka en oro manyalilanda. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo ng'ato bed ng'ama igeno kata ne ng'ama ocha. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo dala moro bed dala midewo kata ne dala moro dong' chien. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo dhako moro mane piny oweyo mane iwacho ni ok nyal dhi tedo mane osenyuol e dalagi ma ji okwano ni onge kama dodhiye nyalo po ka Nyasaye otimone hono moriwo arus ma piny owuoro. Geno kuom Nyasaye nyalo mako lwet nyathi ma nyako moro ma piny odong'go kata nyathi kich mano luoro mana kindike mede udi tiriembe indike mede udi tiriembe. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo pok ibende yudo churi makendi midag adhiala mibe ndik mede odi. Nyalore ka ng'ato ogeno kuom Nyasaye. Geno kuom Nyasaye nyalo miyo ng'ato kata ne in polis ma tich nokethorene. Seche moko kong'o ema noketho ni tich kata corruption ama ng'ato nochochie ma tich noriembie. Gima ok itimo nohangni wach. Ma tinde ibet kichandori nikech ng'ato nothuoni wach e tich ma tiji nokethore kamano. Geno kuom Nyasaye nyalo chako chungi michak ibed ng'ato kigeno kuom Nyasaye. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye kata ji nene ka gima orumo obro a malo. Geno kuom Nyasaye nyalo tieko wichkuot gi nyiero ma ng'ato kale. Geno kuom Nyasaye nyalo golo ng'ato e dhier moketo ng'ato kwecho ka gima ber ma en gi e lwete onge. Wan gi joma jachien otame ma kata odhi kapango to panga kanyo ema ochandre molo dala. Gik mane timre gik matimre ne kapango dongo molo mane timre ka en e dala. Gima ber moyudo kapango onge. Odak e chiemo mar kony, odak e nanga mikonyego. Mano e gima jachien timone. Tiwinjo kigeno kuom Nyasaye, Ruoth nyalo chako loko ngimani kendo mibed ng'at ma piny ogeno kendo mineno gik ma Nyasaye timone. Okinyi ma kawuono ka mibet kinena, adwa ni chik iti mondo ine, mondo ipar matut ahinya gik mineno matimre ni momiyo ne Muma wacho ni onge gima tek matamo Nyasaye. Jomoko gik e weche moko ma gineno tek ahinya, tekne ma jachien koro yalo ni tekni ochiewi gotieno kinindo mibed piny nyaka piny ru kiparori nikech onyisi ni gino tek. Gino tek ateka nikech Nyasaye onge. To ka Nyasaye obiro, gima tek nyalore. Ka Nyasaye kawo Nyasaye, Gima ji wacho ni ok nyalore, nyalore. Ineno, Nyasaye ok riamb. Nyasaye bende ok lokre, bende ok loye. En Nyasaye ma Nyasach Musa cha, ma kata ka jo-Misri notuk mondo otiek jo-Israel ei wuoth, ne gisebudho jo-Misri ma giwuok mondo gidhiyo. To Farao gi jolwenje oa malo mondo olaw jo-Nyasaye mondo gidhi gitiekgi e dho nam. To sama gigik kuom jo-Israel e dho nam ka yo onge, ma koro giwacho ni wang'e tuo dinonigi, ne giparo ni gibwodho. To chieng'no Nyasaye ma wuoyo kuome ni, ka Musa ogeno kuome, Musa odhi nyim ruoth to penjo Nyasaye natim nang'o? Kech koro to tek, riekona ok nyal. Nitie kama nyalo gik ma koro rieko dhano ok nyal. Nopenjo Nyasaye wach. Nyasaye openjo Musa ni in gang'o e lweti? Musa onyise ni an gi luth e lweta. Nyasaye onyiso Musa niya, kaw ludhni rie nam. Chieng'no Chieng'no, Farao ne paro ni olocho. Jochiende nyalo ng'are kuom ng'ato kata ng'ama owar. Ginyalo lawi gi ng'weche warruok mi ka gidinoni ma kama ichom onge. Ma nyaka jopinygo oseboyi ka gipenjo to ere Nyasache molamo. Ma giwach weche madongo dongo ma giyanyi. Tiwinjo, nitie Nyasaye ming'eyo. Nyasaye no noloso ne Musa yo kama yo onge. Chieng'no jo-Israel nong'ado nam konyono lowo motwo. Nyaka pudhe ne swedore ka ng'ado nam moko idho yie, nikech Nyasaye okelo barabara. Kama ineno kogik ni awuolno, Ruoth Nyasachwa nigi yo kanyo. Duog kuom Nyasaye gokinyi sani nikech adwa lamoni Nyasaye. Kama ineno ka koro tekni no, nitie Nyasaye kanyo. Kama koro ineno ka weche rachni no, Nyasaye nigi yo kanyo. Kata nyako ma duong' e dala to nyiri osedhi tedi toki min midong' kendi. Iwinjo ka koro giyanyi, gichayi, giwachoni weche mag ayany. Nyasaye nigi yo ka ma kichung' e nyime kiwale kigeno kuome to odhi loso yo kawuono. Adwa lamo Nyasaye gi ng'ato ang'ata manena mowacho ni adier an be kageno kuom Nyasaye nya timona maber to kawuono adwaro Nyasaye ne ngimana. Kidwaro Nyasaye, Yesu wacho niya, an e yo, an e adiera kendo an e ngima. Onge ng'ama dhi ka wuora ma ok okalo kuoma. Tiende ni Yesu en warruok. Kidwaro chopo kuom Nyasaye mondo igen kuom Nyasaye, yaw chunyi iluong Yesu mondo owar ngimani sani e kom kama inenano. Tibiro neno hono maduong' ma Nyasaye dhi timo e ngimani. Kata tich ema imanyo, Nyasaye dhi miyi tich. Kata ohandi ma jachien odonjo ketho, Nyasaye dhi chungo yamono, ohalano dhi chung' kendo. Adwa ni ibed gi yie kama inena ni mondo chunyi owaloni mondo igo chongi piny. Ga ane chongi piny kama inena kanyo mondo walam kodi Nyasaye. Kituo to kama inindeno, kaw lweti korachwich ket kama rami, walam kodi Nyasaye ma jachang. Adwa lamo Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato. Walamo. Nyasachwa kaka osom e Mumbi, ni ng'ama ogeno kuomi nochal kod yien motwi bath aora. Erokamano kuom yawo chuny dhako ma koro ywakni mondo ofweny wachni man gi teko. Nyasaye dayo ma koro lamo ka chunye lit nikech dalane ma jochiende oketho kendo rondo nyithinde. Aoro tekoni gi lochni e dalani sani. Ngima jaduong'ni aketo e lweti. Nyasaye dichwo ma koro ywak kuom lit mokale. Jochiende mag mer morane kaachiel gi mag chode. Kawuono aketho teko mag chunjego te. Aketo dichwoni e lweti. Rie badi Nyasach Israel ne ng'ato kod ng'ato ma chunye osefwenyo gi marach manade matimore ne ngimane, mosekulo wiye piny ka ywak ni Ruoth keche, timne ng'wono. Jal madwaro warruok ni timne ng'wono mar warruok. Erokamano kuom hulo ng'ato kod ng'ato gi lweti maratego. Duong' kod pak gi loch mondo odogni manyaka chieng' kuom chango jal matuoni bende. Alami ka yie Nyasaye timo e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasach polo gi piny erokamano mwaselamo. Kama intie janeno, bed gi yie ahinya kuom Nyasayeno. Osetimo kaka Nyasaye kendo oselocho. Gimitim en dwar kanisa kama iyale wach Nyasaye mar warruok. Mondo idonj e kanisa mar warruok ipuonj puonj mar Injili mondo wach Nyasaye omed geri kendo omed dongi mondo ine gik ma Nyasaye timo. Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, e piny Olympic Kibera. E piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama antie kata gi Jumapili kawuono, kia oko mar town, kichopo town, dhi railways ikaw gari namba 8 mabiro Kibera. Nyisgi ni iloro Olympic stage. Kichopo Olympic stage, go sime namba maringo piny kagi mondo a direct kaka ichopo e kanisa kama antie. Kata ia kama nade, bi abiya nyaka Olympic. Kichopo Olympic gona sime. Ka in e piny Dandora kanyo wan gi kanisa, wan gi kanisa e piny Kayole, wan gi kanisa e piny Sega Ugenya, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge e town Usenge kanyo. Wan gi kanisa kuonde mopogore opogore, ok anyal kwanogi te. Kigoyo simu ka in e area ma kanisa wantie abiro direct kichopo e kanisa ni ma magwa man kuondego. O namba mar sim mara en 0721 280025 0721 280025. Airtel number 0782 495083. Inya yuda nyaka YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account Bishop William Abol ibiro yudo puonj mar wach Nyasaye manie YouTube kanyo kendo obiro gwedhi mang'eny. Jomoko gocho seche moko ka an e church ng'ama chielo mako to giwacho ni ok giyuda. Jumapili kaka sani katieko bang'e an e church inyalo gocho to ng'ama chielo ema mako. Koro ka in kod wach idwa ni wawuoye e sime, please goch kata kaka kiny Monday ka asetieko wach kanisa mondo wawuo mondo walam Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.